or they've even gotten worse. Oscar, ini ka makoro bene koro ilere nikecha awa chomo topic ma chelo mar devolution kata loch gwenge gi ber ma bende osekelo. E thuolo mar higa achiel osetigo de machal nade. Wach mar osiptal ma Sigomre kata kirang ma Madiang, idhi kata Gobei, idhi rang kata mantiere Kisumu, Nyalenda, Yosimba, Jolomino kanyo rang dispensary no chal nade. Deponi ka ting mathoth ahinya I expect jatend piny Kenya lose kawuono to state of the county okulose nikech ma mana state of the nation ka jatend piny Kenya lose bunge ka bose penje gavana ma Siaya ne timo nade wach Sigomre nikech hospital ma health to health and develop bende wa hold jo accountable magi chopo ka chene no hospital to kine Ruto ina no hospital marach tene Orengo hospital marach ne no Wanga hospital marach ne na Nyang'nyongo hospital marach Migori wuotho gik ineno ochila yako be waneno governors wagi koso pod kawuono kite ida bama na jatend piny state. First of all, on matters health, matters health kiki watch kramna na kiani Migori apog Siaya apog Homa Bay apog and divorce wakadwa apog kamano also platema Nyanza mangeyo they're not working supal yath omega magine kokutiti sana don't get in county government is the kind of health on health matters on health matters Cleopas research mara our county governments have failed obed Homa Bay obed Kisumu obed Migori obed Siaya nishat akiag matimrega to I've never understood poka aelewaga gumomiyo subtende Nyanza gionga yath to gite gionga yath all of them they get subtal onego bed ni gin gik mokado kene midwaro subtal only two things Kamilu won subtal do gimokadi ariyo enango ango mitimo ka kae NTV interviews ge mutimo ka advertisement magini mana gimutimo no oku team gik mangeny ibodo ka probably kaka koro kamwantiere ni security mar kata kae obedo outsourced na kata chayo obedo outsourced the core business mutimo ka en uso news gik mo uso core business ma subtal en gimuradi en thieth koro subtal go bedo gik mokadi ariyo mondo thieth obedie en daktari gi yath only two daktari gi yath to ka koro yath osebedo ne onge kata bed daktari ntiere otigamo en kibanda mangeny to mano ema problem ma wan go maduong' ahinya e Nyanza ni I don't know why Governor Wanga, Governor Orengo, Governor Uchila Yako and Governor Nyang'nyongo pok giyudo a radical way to deal with the health issue. Yeah, it is too much work for them. Akiani ibo team nango nikeche issue mar agriculture to kwan marach ahinya. We produce food, our people are not very hungry. Koro kanyo kanyal sapo kanyal bedo no problem ahinya. Emna ni pok wangeyo pok wa develop jowa mondo jowo nge gimiluongo ni chiemo nego bed ni ka wapuka waloso to wa preserve wach mar na ken gorogoro od mar oduma ka woni siling 50 then kinyo siling 200 ingeni mano koro kenkeche okwange kaka wakano gi mondo obed wenyalo tiyo kode kendo in another way lakini subtal it is a difficult situation and for example abo mi example ma Siaya ka tuo omaki bada kero ndiko ni ondiki ni gimiluongo ni MRI ngi daktari ma tinde betinde ok gi thieth na kena ngo tinde kidhi subtal to the x-ray the MRI the ultrasound the ango kondiki ni gigo korwa to ngeji dok dala mano kore chako afdalo ya WhatsApp mako nikech ango nikech MRI mondo thiedhi kin Siaya the machine one go mare MRI from Siaya one gi mora Paron Avenue Kisumu to one gi referral moro Eldoret referral. So for you to move from Siaya to Eldoret Kisumu tinde gin kunde adek Aga Khan Avenue to gi Synergy mago private mago private. So mondo gigo picha cha oka almost 22,000 picha chiel mare marai kidhi Eldoret mondo tinga medo go marai na kitinge private car mondo go wog Siaya bichopo Eldoret en kumro siling 1,600 ki haya mtoka
then kidhi Eldoret to kidhi duogo koro nyakunendo koro kunindo kacha Eldoret ndo kalo businga 3,000 4,000 mano siling 10,000 poko go picha chande kogo picha ndisi moko nyakirit kito kiro nyakinind koro kiyo ko siling 50,000 to kinyalo go picha ne koro wacho ni kido marai dia out mano koro dia out. I'm telling you, one cancer setup manchi ichako cancer. One final report manchi wukona cancer checks. Nji nedhi nentire a free cancer check. To kumati mbele mafani ni ngenjok moyori cancer. Ngek managi timo klepas. Gidhi dala. Ko yod ni gi breast cancer, ni cervical cancer. What is the solution? According to ngi so non ko de korabro de dala. That is the only solution. Nikeche okwati wanko da fit kana chemotherapy ngene onge almost all of them. Okay. To chemotherapy any chui called chemical mar therapy. Oken gi malicha yenya en sindan mi chuo ngato. Chemo any chemical chui dendi mondo neg cells kande mag cancer kande. To ko pim jo cancer magwa kapod gin stage 1 and stage 2. To the only solution magine go ko se pimbo kin kode tididala. Ngech kore prodhikuri. That is the state of our health. Kamano, iwacho ni en mok manya bedo kan gin systems muketi emok tinwa kose nango. Thuolo mariga chele na jatend piny Kenya losi migawo mar thieth osego poro